Ingeni seche moko inyalo neno ruma ne police masani. Police masani nitie kinda kuru gasumbi. Mokwongo en jasiasa. Jasiasa seche moko dhi adhiya public place to wacho ni timuru kama inside ji. Then culture be wan ge Kenya kani bang every election, ka election osetimore. Jo mo lo election ni kendo chaka campaign. Mano matiende ni police ge seche moko koro gin tijgi mana tich chungo gik ma timore yor siasa. Mar adek, kaka osiepna mokeyo osewacho ni police commission mar Joan Kregler mano tim bang post election violence ma 2007 no wacho ni police reform nyaka bedi. Mokwongo ni police nyaka terne training mondo gibed updated gi modern things. Then mar ariyo, police onego ng'ine medical welfare mutegno, house rent mutegno. Magi okosebedo katimore nyaka ne Joan Kregler commission otiek tije 2008. Matiende ni pod igni 10 kata 15 mosekadho reforms okosebede police kaka ne Joan Kregler wacho. No then iyudo ni police ni sani deal gi population ma different. King'iyo Kenya Bureau of Statistics wacho ni Kenya ka nyithindo ma chako higni 20 nyaka 35 2.9 million onge gi tich. Mano matiende million 2.9 onge gi tich mantie dala ka. Koro matiende ni ka ng'ato oluongo riot, in gi ji mang'eny manyalo dhi timo gini. Mano matiende ni police bedo outnumbered. And mar ang'wen, police deal gi ng'at masani luongo ni influencer. Influencer ni en kijana matimo content creation, moko iluongo ni mega influencer, mar ariyo iluongo ni macro influencer, then mogik iluongo ni the last one, gine the lowest rank. Iyudo ka ng'ani nitie gi followers about 10 million, moro nitie gi 5 million. To nyathini en seche moko ja higni 25. En gi gine $20,000 $20,000 e simbe ka. iPhone be en go iPhone 16, en gi Google Pixel manyien, en gi Samsung 25E series. To bet kamoro o coordinate gine madhi mbele ni. Magi gik ma seche moko police ma utbedo trend sani okong'eyo. Emomiyo police masani onego tere training to be onego change their mentality. Then gimoro machiel makendo jo UN wacho ni ka riots osetimore kama ma police osego bunde, onego bed ni tero gi gimiluongo ni psychological stress to check their mental capacity ni to gidhi nade, wigi be tiyo maber. Finally, gimado wacho mogik, jo piny be sani aparo ni onego walos gi jothurwa. Nakuru yudo ka kijana moro wuok to en go jala o face police to opiago jale wang'ayo. I mean koro kaka ka police wang deal gi ng'ama chalo kamano ng'ini nyalo bedo matek. Then a protest owuok dhi wang'o court kama fires nitie, moro dhi wang'o police station. Ok ne ka magi be koro nyalo bedo matek, kata ka koro winjo ka ker wuoyo kaka wuoyono. Nitie joma be koro nyalo supporte nikech nyithindogi koro mokodi e wang'ayo, ogo jala, omayi pesa mi wuok e odi. Osiepna mokeyo no ngeni nitie security sector. Onge stories gi obiro go every day. Seche ma riots nitie kama, wan ngeni seche moko kidhi ok nyal kata mana dhi gi mtoka e odi. Kiji ma gik ming'iewo dhi ge ot,
molo koro culture ni ngeni koro nyaka wa change mondo koro jowa be nyaka balance ni kingiso police ni gitigi magena to nyathi madhi e street ni kata kijana madhi e street ni embe nyaka bed ni gin gi luor moro tingeni times use change wan ngeni kane wadhi school ni chwado wal kini sani ngeni corporal punishment tinde onge kijana masani ni tie police nyaka bed trend ni ma eno ken kijana ma tieng wacha minyalo wacha no marawe giri to weyo eno bro penji ni to mawe gini ni awe nango kani binyalo explain gimo me awe gini koro mokwongo police ni training wambe as leaders onego koro walok culture mar wuoyo ma carelessly to maradek jothurwa